ma doho oseng'iyo kuong'ruok te ma osechiw e mbele doho no koda gik miluongo ne exhibits ya okil nyaka koro wuo kod doho to nyisgi ni kung'iyo gik moko te mwaseketo e mbele doho ni ma e kaka chik wacho ki apply e evidence ya koro doho okil koro nyiso doho na ma endigo e gima notimre to ma endigo e kaka chik wacho koro weche ma okinde wacho gimiluongo ni written submission no ema koro doho bende doho ng'iyo to compare gima ni evidence ya koro okinde koro temo konyo doho gimiluongo ni applying the law ne ing'ada kapod adhi nyime ntie nadwa biro gimiluongo ni intellectual application koro okinde koro osechiwo written submission cause ichiwo written submission kantie ng'at ma bende en kod gimiluongo na interlocutory application tiende ni nitie ywak ma idwaro ni doho odil kodo kapodi okong'iyo ywak ni maduong achiel kuom gi en kaka niya king'iyo petition mar Azimio petition number 5 gichiwo ywak gi mokwongo na within 48 hours ya tok seche 48 mar keto ywak gi e doho IEBC mondo migi equipment kod access to some information ma IEBC kende eman kodo gimomiyo ma endigo dware en kech king'iyo ywak mar Jo Azimio tiende among the things magiywago en ne ntiere interference kod equipment mag IEBC on the background koro mondo mi gichiw ywak gini kaka gidwaro mondo doho winjgi maber nyaka equipment go chiwn mondo gi access ondik report madhi e mbele doho koro interlocutory applications ka endigo mago e gik moko ma bende doho dhi ng'iyo